Tiba Kisumu Ambrose wada wakili antiere irika kapoka ka uyuya ngaduoge studio kama ndo miwamed kole ane mathoth matimore kar kae. En wech malaro kom gavana makata poko wach ni ng'ato osewuoki. Gavana ma Kisumu pore na Anyang' Nyong'o ma wuoda Semeu kanyo kama intiere. Kamera eno ka Kisumu rengo kochomo. Track record ni tene mane. Ine wakili kore set ka mangima Sheila kachiel koda ka Oscar to digolo paje kaka ginene weche mag siasa kod dongruok mag oganda nikech bende ok gijo Kisumu sani. Ini ja Kisumu mabende korintiere kar kanyo kitemo mana range gino minyalo wacho lweny mantiere kar kata en lweny mag weche miwache kar ka track record ten mane mondo ibed gavana tini nyaka bedi sebedo jakom komiti moro koso ibedo minority leader mano dika wignedi mondo ibed gavana county wa Kisumu kidhi gino ma owili wacho daktari. Erokamano Cleophas iketo jomoko kanyo giloso to gilose gik mawacho to kimia thuolo mondo aduokgi nyakata aduoge fast duokgi kaito gi Kisumu. Number one awacho ni Cherangei loso kajagweng mano pogore gi wacho ni Cherangei loso e gweng. Unjo political science apani wiuringo matek ket sit governor loso kajagweng is like saying ni loso locally loso in a cheap man okilos ka ng'ama riek mane gima na wacho Mary winjo wachno madam ka wacho ni jo Tanzania kudwar jo Kenya o ka wacho maro ni mama ni no wuok odhi kwa chumbi Tanganyika awacho historically awacho Kenyatta gi Nyerere wachak wabiro mochopo nyaka Magufuli omako dhojo Kenya motero Uganda otero Tanganyika moge kao nyaka gwendwa mage wang'o hostility ni one gi media house monoyao branches Tanganyika mago nolor one gi banks manodhi kuro nolor because of hostility okalose basic moro ni kiano ng'ado baba ni noketi emetoka udho chamo yurombo Tanganyika tuduogo. I'm talking about national issues, economic issues. Tanzania are very hostile to the Kenyan people. The leadership, the honchos, Martin Mekorgwenka, Maradek, Sayan Kama Mupakon. Watch Manani, Udio los Uganda, Katudio los Tanganyika. Mepakon democracy. Mane Wood, the first president of Botswana. Saseret Sekama. Enemo teru wooden military quickly could go to rock a siasa to be the president. Wawe upako gik moko nikech koro wan gi enemy tawe Tanganyika. Nyaki some history, me understand basic history. Kore kiloso, kikwalos ni wane TV, wahadho watch. That is very wrong. Governorship Kisumu County or Dr. Ron Mheshimiwa Willie Podwa loso kaka jogweng.